wechego mago mag ohala. Be rawere oikore ne timo ohala e pacho kae? To bende sirikal mano ma pacho kae, mano motelne kod jatend piny Kenya William Ruto, bende oloso lwasi makare mar rawere ma nyalo timo godo ohala e yo makare? To mago ma nitiere paw ohala be ginyalo dhi mbele kod ohala gi e yo makare? To mago ma chunygi gombo donjo e ohala, bende lwasi nitiere kaachiel kod chenro mopogore opogore mag sir ma rawere nyalo timo godo ohala e pacho kae? Nyakwar Ramogi Ajwang', mbaka ma kamae kaka pile in bende warwakie. Bed thuolo mar chwalo paro, penjo, ote moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Gi sani Nyakwar Ramogi Ajwang' antiere kae kod rawere adek mosechopo e studio. Yiena mar mondo mi arwakgi mar mondo mi wachak twak marwa ayanga. Rawere mamoko mano Beli Orando kaachiel kod Remi Osos, Beli Orondo kaachiel kod Remi Osoti biro bedo ka riwore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Chak kod rawere mantiere godo kae. Antiere kae kod Roni Ochoro, jaked ne ratich rawere kata jaked ne rawere. Oyawre Roni, ichiew nade? Achiew maber. Machiegni twak. Amiyi thuolo mondo ipakri matin. An iluonga ni Roni Ochoro, an wuod Kibigori ei Muhoroni sub-county, Kisumu County. Akedo ne rowere kendo an e paw ohala nikech nyaka atiek university sani en hika mar 6. Pok ne ondika, asebedo mana katimo ohala ka kod kacha. Kiwacho ni isebedo kitimo ohala, en ohala mane misebedo kitimo? Kata en gino mok inyal yango. Hapana, an e ohala mar iluongo ni sportswear, lep jotuke waloso. Kendo wa distribute e Kenya ka, Uganda kod Tanzania. Machiegni ahinya e twak mar okinyi ma kawuono. Ibiro bedo kinyisowa ni to lwasi mar timo ohala ahinya ahinya to ne rawere, rawera matin kaka in, iwacho ni higni 6 nyaka niwuog e mbalariany. Lwasi mar timo ohala e pacho ka osebedo e yo machalo nade? Yiena mar mondo mi arwak Rigobert Songa. Rigobert, machiegni papen mari. Erokamano Joyce. Iluonga ni Rigobert Song. Yeah, an japuonjre e mbalariany mar Technical University of Kenya. Awuok Rongo Central Kamagambo. Gi sani to gimokela kar ka en weche ohala. An founder and CEO of Rigoware. Yeah. Kamano. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Wendona machielo antiere kae kod Evelyn, Evelyn machiegni. Mano Evelyn Dinda machiegni. Papen mari. Erokamano ahinya. An nyinga Evelyn Atieno Dinda. An nyar Kochia, Homa Bay. Kendo an founder mar Champions for Change Youth Network. Ok an e school sani, nasetieko higa mokalo. Koro an founder mar Champions for Change Youth Network. Koro Youth Network en based Homa Bay to partner gi organization, partner gi communities. Koro wadwa ng'iyo ane ni to be, be rowere gin ready, be giyudo gik monego giyudi. Achiel kaka koro in founder mar youth organization, be un ready, be usongo, be gik moko timore kaka onego timre. Erokamano. In ema adwa nachak kodi mana Evelyn kantiere kuomi kanyo. Kwachako twak marwa ayanga, wang'e ni higani mano mar 2026 kaachiel kod higa mokalo, jopiny osebedo ka ywak ni uchumi marwa ok osebedo makare. Kata kamano, rawere matindo mwantiere godo e pacho kae, nikech wawacho ni rawere gin jogo ma hikgi nie kind higni 18 nyaka higni 35. Ka wang'iyo rawere mwantiere godo e pacho kae, kaachiel kod in kaka achiel kuom jogo makedo ne rawere kata champion gik mopogore opogore mabiro bedo ka konyo rawere kuonde mopogore opogore ma gintiere kata e kaunti ma Homa Bay kama thothne itiye. Bende iparo ni rawere nyaka sani bende wanyalo wacho ni gintiere kod paro mano mar donjo kata e lwasi mar ohala e pacho kae? Evelyn. Rowere nigi paro. Achiel, gimomiyo rowere nigi paro nikech ing'e ni rowere kane somo ne ging'e ni tije nitie. Kane ichok chako e class 1 inyisi ni idhi e secondary, kitieko e secondary inyisi ni idhi e college, idhi e university, ibomiyi tich. To koro rowere ochopo, gitieko secondary, gitieko university, gitieko colleges, to gibiro gifwenyo ni tije mane inyisogi go onge. Jonyuol ne nyisogi ni tije nitie e government, school, to gifwenyo ni kata ibed isom ibed daktari, isom ibed engineer, tije go onge. Emomiyo sani kawuono kidhi town, iyudo ka rowere odonjo nyaka go picha, gin e stadium, iwuotho, mago ohala. Koro rowere wuok, gidwa timo ohala kabisa. Ay, Rigobert in korka kori gi sani ahinya ahinya to higani mar 2026 bende rowere nitiere kod paro mano mar donjo ohala iwinjo kaka Evelyn oseloso kanyo. Erokamano Joyce. Gima kaka Evelyn owachono bie ni ndalo mane wadongo nikonowaga ati education is the key. Koro seche moko koro aneno ka rowere neno ni ati samoro dhoudi mane education yaw gi tinde bet ka girumo. Koro the only thing that they can go to is doing business nikech sani waneno ati ji mang'eny graduate pile and the job creation tin. Koro the only option ma koro waneno ka rowere nitie godo en just venturing into business. Yes. Ay, Roni in korka kori aneno kibuonjo e kinde mane Rigobert loso. Erika wacho ni keys te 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 mane onego bed ni yawo dhoudi nosetigo te. Sani keys onge, Sani keys odhi kanye? Ng'ama keys olal gi onge. kifungu. Atamalo 87 wacho ni tich mag rowere thin e Kenya kae mana kaka gisewacho. Evelyn nowacho ni ka system manoketnwa kata fundi manoketnwa e Kenya ka wacho ni onego bed ni kisetieko skul tidonjo e tich. But gi reality ma kawuono wan go kawuono, kisea skul to koro tijni iyudo ka onge. So most of us, wan duto kaka rowere matindo, jomoko nokonyuol jo biashara, but chunowa ni mondo wadonj e biashara mondo mi wa survive. Ok idhi kanyo nikech samoro, nikech iwacho ni sales kata uso gimoro ok en talent mar ji te. Nitie jok moko mathagore sana mondo ousi, nitie jok moko maber mane back office. Lakini nikech tich mar sirikal kata tije ma onego bed ni rowere yudo onge. Koro iyudo ka wang'eny wadhi nikech achune. So is not the government, ok en sirikal ketwa ni mondo wadhi e ohala, en gik ma oketi ema chunowa ni mondo wadonj e ohala. Emomiyo ka nachako nawacho ni ma hika mar 6. Kapok iyudo tich. Pok nayudo tich. Nitie thuolo mane almost seche moko nadonjo e depression. Nikech iyudo ka dala ikone ni chaka chaka. Isedhi university tinyisi ni chaka chaka. Ting'e ni ng'ato ka ng'ato nigi principles mage. Iwacho ni anto ka chieng' ayudo madwaro tabro yudo. To iyudo ka philosophy no opogore, ji opogore opogore. Koro awuok e depression ni kaparo ni aa nitie gima anyalo timo. Eka koro nadonjo e ohala. Sani en hika mar 5 nyaka donjo e ohala. To nikech ohala na adonje, anto ber ber nang'eyo, but nitie jok moko madonjo nikech money is the only way ma ginyalo survive. Nono to gibiro kwalo. Yeah. Mano e gima timore sani. Iwacho kanyo makare ahinya. To penjo machielo ma bende wanyalo bedo ka wapenjore. Iwacho ni en hiki mano mar 5 koro nyaka koro nidonje ohala mano tok ka wanyalo wacho ni ne en higni 6 ka isetieko tiegruok kacha e mbalariany to pod in oko kapok ibedo kod tich moro amora. Penjo en ni rawere dwaro support mane? Roni kapod antiere kuomi. Rawere dwaro support mane ahinya ahinya kotudore kod wechego mago mag chako ohala. Kuom ranyisi in kaka Roni, support mane ma inyalo wacho ni rawere dwaro mar mondo mi gine ni giyudo lwasi mano mar timo ohala makare, Roni? Ing'eyo kama Joyce, system mar system ma Kenya ka opogore gi systems machalo kaka chalo kaka Rwanda, chalo kaka Singapore ma idwa terwa ni. Nikech iyudo ka Singapore gi Rwanda, Rwanda registration mar ohala en free. Kidwa chako ohandi to en nono. Lakini ka in Singapore to nitie grant kata pesa ma ok chul, ma ok duoki mag sirikal miyi. Aneno ka Kenya ka ochake ni Nyota. Lakini iyudo ka en pesa maber. And then gimoro kendo machak nyaka wang'e ka wakawo Rwanda gi Singapore ni mentorship mimiyo jogi mondo oti gi pesa ni chalo nade. Aparo ni gima rowere dwaro sani kopogore gi grants, actually ok wadwar debts, ok wadwar pesa moro mimiyowa ni waduoki. Wadwaro gimiluongo ni grant. Grant en pesa mimiyi mondo ichaki, lakini nitie ng'at manyalo nyisi ni pesa ni timri nade, itigo maber, but ok duoke. Kenya ka, komiwa pesa, kaka koro Hustler Fund manye sirikand William Ruto kelo, en pesa miduoko. Lakini Singapore imiyi pesa mok duoki. Aneno ka koro Nyota okel. Lakini Nyota ni ok nyal kel ka system pod rach. Nikech Kiwacho ni ka system pod rach. System mane marach? Ma koro iwacho ni okel chenro mar nyota to system pod uneno ka rach. Joyce, sani kimiya pesa kama wan e studio kae, kasto ikawo producer mari odhi rita gate mondo okaw pesano. Mano nyiso nang'o? Nikech seche mikawo producer mari odhi omaya pesa, osiepega ma wan go e studio ka kawuono wacho ni Joyce nomiya pesa. Lakini nitie kaka pesa idhi kaw kowuok kuoma e gate. Wawuondre ni imiya kata siling 10 ni mondo adhi achak go ohala. Lakini idwa kawo siling 8. Idwaro kawo siling 8 e registration. Sani kata kiyawo ohala mar luoko, kaka biro kata wacho ni miya mondo aluoknu studio. Kikawo ohala mar luoko, idhi register ohala no gi siling 10,000. Idhi manyo name search gi siling 2,000 kata 1,000, whichever. Kine ang' asegolo pesa no duto en gimoro siling 15,000. To 15,000 ni odok iri Joyce in mane miya pesa ni. And then nitie chak taxes ka kod kacha cha ma onego bed ni achak achulo. Oshuru ng'eny. Omiyo seche ma imiyowa this opportunity kata imiyowa pesa ni kata imiyowa system, wadwaro ni system obed maber, wachal kaka Singapore mwadwa dhiye no, kata kaka Rwanda mwadwa dhiye, ma system ber kabisa, ma ki imiyowa nyaka tax exemption. Matiende ni inyalo nyiswa niya, Matiende ni tax gi idwaro ni gibed tax exemptions mimiyo rawere kende kose mimiyo ng'ato ang'ata madwa chako ohala e pacho ka Ironi. An dang'iye ni imiyo ng'ato ang'ata madwa chako ohala. Nikech ohala ok ong'eyo ni an Roni an kijana, an rawera. Ohala seche moko tek. Adwaro ni tax exemption ni kata ka en one year, timiye ng'ato ang'ata madwa chako ohala. Nikech money is the only way. Kaka nachako awacho ni gini en achune ma ichunowa mondo wadonje. Koro kolosnwa system, olosnwa fuonde mondo mi at least there is a way forward ma i-register for free and it takes very few hours. Singapore, imiyi grant, imiyi mentorship, imiyi skills. Mago waonge go. Sani koro komiwa pesa ni, skills mwadwa tiyogo kode en nang'o? Yes. Iwacho kanyo makare ahinya to nyakwara Ramogi Ajwang' bende ang'isi ni nitiere weloga mamoko mano Beli Orondo kaachiel kod Remi Osoti mane dhi riwore kodwa e kinde modhi mbele kod twak marwa. Gi thuoloni gisedonjo e studio ka kendo yiena mar mondo mi arwakgi e twak achiel kachiel. Achak kodi Beli, oyawre ichiew nade? To gi sani wanyalo wacho ni bende rowere nitiere kod thuolo makare mano mar timo ohala e pacho kae machiegni Beli. Erokamano ahinya Joyce, an gi nyinga an Beli Orondo, atimo ohala mar timo branding, t-shirt, printing, banners gi gik makamago. Koro penjo mipenja ka nuonago kendo. Bende rowere nitiere kod paro mano mar donjo e ohala e yo makare gi sani? Ya, gi sani anya wacho ni ohala e gima rowere paro timo sani nikech kaka ing'eyo wayudo ni tije onge, tije andika mang'eny sani onge. Koro gima rowere sani paro en ni be nitie gima anya timo kopo ni ok ondika to ohala e duoko ni kare ng'ato nya timo ohala. Koro iyudo ka thothgi sani endi kapok giyudo pesa mar timo ohala emineno ki ineno gi online gitemo timo gige online e TikTok ibo yudo rowere mang'eny temo loso pesa through online. Jomoko be chako timo ohala matindo tindo kaka uso wuoche, uso lewni, moko be iyudo kodonje makeup, gitemo tiyo gi skills ma gin go mondo mi giyud go pesa. E kaka anene gi sani. Machiegni twak yiena mar mondo mi Erokamano. arwak Remi bende twak. Remi oyawre ichiew nade kendo machiegni twak okinyi ma kawuono. Rowere masani bende iparo ni gintiere kod paro mano mar donjo e ohala mopogore opogore ma ng'ato nyalo donje e pacho kae. Remi. Erokamano Joyce, amoso nyikwa Ramogi Ajwang' te. Kachako twak, okang' kokang' kata odiochieng' kaka wamedo sudo kinde ka kinde, wamedo yudo ni jogo mawuok kuonde tiegruok miluongo ni mbalariany, jogo mawuok kuonde tiegruok meke TTIs, jogo mawuok kuonde tiegruok meke TVETs, ng'eny maloyo job opportunities ma wan go. Miyo rawere dong' gi gimoro, onge gima gidong' godo mopogore gi ere kaka wanyalo chako kiwan. Kiwan no biro niya, ngima nyaka dhi mbele. To ngima nyaka dhi mbele, to odwa dhi mbele nade? Emiyo ng'ato chako ng'iyo ni adwa chako gini gi kanye. Kata kamano, ema ang' miyo ng'ato chako paro ni adwa chako ohala. To ohala gin ohala e kidienje mopogore opogore. Nitie ohala matin, johala matindo to gi johala ma koro dongo. Kata kamano, youths mang'eny yudo ni ohala bedo negi matek matin nikech onge that deep thought ni ohala bende ng'ato nyalo chako mabed successful in life. Kwang'iyo wan believe ni ohala en ohala moro maduong' ma ng'ato nyalo wuok dichiel to yawo kampuni mana ka ji youths mang'eny ng'iyo ohala. But ok wang'eyo ni ohala nyalo bedo ohala kata mana matin mogik tinyalo dongori kichako gi from somewhere. Koro mano miyo youths bedo gi that aspect mar gini tek chako kata ohala tek run kata identification mar ohala mane madwa nadhiye mondo abed successful. Iwinjo ka youth dwa chako to bedo gi, gi kiboji moro kowacho ni ohala ni dhi wang'a. Ohala ni dhi wang'a to pok otemo. Miyo youths mang'eny withdraw kata bedo mondo girit andike. To seche mondiki kidwa rito andike ema iyudo ka ng'ochoro wacho ni osebedo higni 5, obedo higni 5 kapok ondike. Miyo youths mang'eny sani bedo gi paro mar chako ohala but nitie that aspect mar luoro ni wadwa chako nade kata wadwa chake gi kanye. To kata kwadwa chake to wadwa chake gang'o. Miyo mano kaka youths medo paro to kata paro no biro negi to bedo negi matek matin. Mano bende makela e penjo machielo Remi kapod antiere kuomi. To bende rowere gidwaro support mane mar mondo mi gichak ohala e pacho ka. Iwinjo kanyo kaka Ochoro noloso ka koro wacho kanyo ni ber ka koro ok imiyo ng'ato pesa, ok ni imiye hola ma odhi duoko. Ni ber kimiyo rowere pesa mano miluongo kanyo ni grant ma seche moko rawera nyalo kawo to chako godo ohala e yo makare. To kopogore kod mano, bende oywago mano chenro mano mar ndikruok ne ohala. Korka kori Remi par ni rowere seche moko gidwaro support mane kata sir mane mar mondo mi gidonje ohala makare e pacho kae Remi. Mokwongo, rawere e pacho ka dwaro gima iluongo ni mentorship. Mentorship program mikawi tidhi e workshop ti ng'ato ng'ato guide on what do you need. Ang'e idwaro mondo ichak ohala. Skills mage midwaro mondo mi ichak ohala. To en ang'o ma kichako kata ber ohala mane ma kichako kanye to ohanda ni nyalo succeed. Mano mentorship. Namba 2, rowere dwaro gima iluongo ni hola kata loan. Pesa tek yudo pesa mabiro kaka grant sani. Kaluwore gi US and donor countries oketo obadho mang'eny mondo mi countries meke Africa nyal yudo those grants. Koro miyo youths sani kata rawere dwaro gima iluongo ni loans mondo mi ginyal chako ohala matindo tindo. Kata kamano, loans go ema ber ka miyogi to kimiyogi those loans to bedo gi iduoko gi profit matin kata the return ratio no bedo matin mondo at least ohala omed dongore. Nyocha kineno ka government olaunch the Nyota Fund. Ineno ka governor ma Nairobi Sakaja nowacho ni jogo madhi chako ohala no for the first period kanyo ok gidhi chulo gimiluongo ni the rent mondo at least ohala okuongo o develop aspects kata environment ainago komed mi rawere tiyudo ka ginyalo tegno e that environment. Machielo, rawere seche ma gidwa chako ohala kata gidhi e ohala no, rawere dwaro alwora makare. Iyudo ka ji mang'eny be oluoro chako ohala kichako maybe kata gi town ma Nairobi kaendi iyudo ni giluoro chako ohala nikech ikia ni ng'anyo dhi timore tich adi mohandi no iyudo ko otimore nade okethi kata otur mo omayie. Rawere bende dwaro security seche midhi chako ohala no iyawo sure you ni kumidhi chako ohala no in gadieri ni nini ohandi dhi bedo makare. Gik moko kaka insurance meke businesses mago gik ma rawere dwaro mondo at least ka chieng' moro masira mar apoya kaka mach nyalo wuok ma wang' building ma maybe ohandi nitiere no ere kaka inyalo bedo funded back mondo ichak iduog back to your feet. Koro rawere dwaro gik mang'eny mondo at least seche midonjo ohala cha to you are sure ni ka ng'ama kata ng'ama dang' timre to in gadieri ni ohandi no dhi chung'. Penjo en ni support ma kamano ginyalo golo kanye? Adwa ni mak parono gi kanya yiena mar mondo mi aduok Evelyn network. Evelyn in korka kori support mane ma rawere dwaro mar mondo mi gi, ka gidonjo e ohala kata ka koro ging'ado bura ni an kaka rawera yes asetiegora asegraduate to koro onge tich manyalo donje. Support mane ma rawere dwaro kata rawera dwaro mar mondo mi odonje ohala ohala ma entiere kod adiera ni nyalo kelo ne yuto makare. Evelyn. Achiel support ma rowere dwaro en pesa nikech mondo ichak ing'e ni ohala ok en wacho ni adwa chako ohala to ok itime. Achiel odwaro mondo ibed ni in gi pesa kata ka en 3000 kata en 10,000 ing'e ni adwa dhi chako ohala mar uso tong' nyaka ibed achiel gi pesa achiel ma idhi ng'iewo godo gik midhi chako godo gino. Alafu mar ariyo, rawere dwaro aluora maber. Gidwaro aluora maber mar timo ohala no. Nikech ing'e ni ndalo mang'eny waseng'iyo e pinywa kae waneno ka nitiere weche kaka tax, nitiere weche mag juoko, nitiere weche mag ang'o. Iyudo ni ng'ato odhi e town uso tong', odhi uso smoche. Ing'e ni magi gik ma ahinya ahinya rawere uso. Giringo nikech jojuok ochopo, giringo nikech onyisgi ni, ni kuma giuse no ok en kuma ber. Koro achiel kuma achiel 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 manyalo wacho ni rowere dwaro ahinya en pesa, mar ariyo en aluora maber, mar adek en support. Onyalo bedo support mar government, onyalo bedo be support mar family ni nikech yo nikech family konyisi ni gimitimo no ber, idhi dhi medo mbele idhi bedo gi mor mondo itime. Koro an anyalo wacho ni achiel maduong' ma rowere dwaro en pesa. Onyalo bedo from government, onyalo bedo kata from family nikech ing'e ni pesa government mondo ochop kaka nyota. Nyota ing'e ni sani penja ni ng'ato kae ni ing'e ji adi manoyudo nyota. Onge samoro ng'ama ong'eyo. Koro onyalo bedo achiel support mar family ni mondo ing'e janyuol koneno ni nyathine nopuonjo nyaka secondary, opuonje nyaka e college to tich pok oyudo. Onyalo nyise ni kata nyathina an be natimo ma gi onyalo bedo funds from your family, onyalo bedo from your spouse nikech nitiere be youths moko ma already are married. Onyalo bedo be from government which can be a bigger picture. To korka koririgo but in inene nade support mane ma seche moko rawere dwaro mar mondo mi business kuom ranyisi mari ma itimo kata mari manidonje kata ibedo ni podi in japuonjre mar mondo mi omed dhi mbele e yo makare? Gima anya wacho ni ati we need the skills. Yeah, we need the entrepreneurship skills nikech samoro iyudo ni ati pesa omiyi, yes, lakini kikia gima idhi timo gi pesa ni, you'll fail. An gosiepena ma ang'eyo manoyudo Nyota Fund, pesa no en osechamo te, onge biashara motimo godo. Koro we must first have the Nyota Fund ng'apa ni ki kapok omiyigo nitiere kaka owinjo bed ni ikuong itiegi matin mondi kose en mago duto no kale to pesa pod ochamo achama kose nang'o? Itiegi man itiegi ka jogo biro to giwacho ni ati si namna hiyo, my friend. Eh? Koro aneno ni ati onego bed ni ati wabedo gi tiegruok moro matin. Koro for example, kata kawacho ni ati tiegruok ni dhi bedo for a period of maybe 3 months on business, eh? That one will help because if we lack knowledge or skills on what we want to do, then we'll do nothing. Ineno koro samoro inya miyi pesa no kata inya yudo support no, lakini iyudo ni ati you do not know kaka business ni onego bed ati bedo run. Ineno koro seche moko iyudo ni ati instead of doing this, you have done the opposite. Koro iyudo ni ati pesa mano miyi cha each and every day is bringing losses, each and every day is bringing losses. Koro besides funding and humble business environment, onego bed ni ati wabedo gi the skills also nikech without the skills we'll be doing nothing. Yes. Skills ema en muhimu ka ahinya. Beli. An kaka nene, gima duong' ma rowere onego mi, the first thing onego gipar ni onego wakwong wang'i ni be en gi chuny mar timo ohala. Samoro idwa timo ohala to be en gima idwaro timo. Kasto the second thing wapenjore ni idwa timo ohala mane. Kik bed ni ichuni ni tim gima kama to chunyi onge, nikech ka chunyi onge ohala no ok ibi time gi chuny achiel to bo fail. Kasto onego koro mi opuonji kaka itime, nikech jo jok motimo business bokoni ni ande in as much as wadwaro pesa to most of the time ikoniga ni the first business michako kik ikawe gi loan, nikech the first years mar ohala samoro ok idhi yudo profit. Koro the best thing ma ka wadwaro en pesa, kik miwa loan to onego miwa grant, pesa ma komiyi ting'e ni idhi loko kasto ok ni idhi chule, nikech kopo nokoni onyisi ni en loan, kopo ni ohala ok o pick up maber, idhi yudo pesa ni kanye miduoko? Magi gik matero jok matindo e depression. Koro onego puonjgi kaka itiyo gi pesa, ibed gi skills. Kasto education, money education, nyaka puonji how do you handle money, nikech kopo ni amiyi 10,000 sani ni chak go ohala to in ng'at mane pok omako 1000, ng'e ni pesa ni dhi buogi idhi miwe neno no kong'eny. Ng'eny koro nyaka puonjgi kaka itiyo gi pesa, nikech ng'at ma pok nomulo pesa kimiyo pesa, they'll probably they'll misuse it. Ibo yudo ka gigo sherehe sate sate. Koro nyaka puonjgi about how to use money. Kasto kok imiyogi pesa ni to kik obed loan, obed grant mabo konyogi. Then skills be nyaka migi. Gima itimo Homa Bay County gi iluonge ni fundi mang'ula cha ber. Iyiero type of skills midwaro. Kidwa twang'o wuoche, kidwa bedo tailor, tipuonji, to kisetieko puonj timiyi materials ma you need tichako ohala. Koro aparo ni magi gik ma jok matindo onego kony godo. Kawacho ni an adwa tweng'o to miyauru gige tweng'o to yawna kumoro. Tachak timo tijno. Mage mane support maneno onego miwa ahinya ahinya, skills and grants plus the training we need on money. To Erokamano. Ng'a owinjo bed ni timo magi hie hie kapod antiere kuomi, Beli? Ehe. Ng'ama onego bed ni timo ma gigi chakore, wacho ni it starts at home, kata in as a person, nikech ing'e ni age moro kisechopo an adult, ichako neno gik moko differently, nikech sani wach nwawuoyo kuom joma tindo ma osedhi e mbalariany kata mosetieko high school to ok nyal dhi e mbalariany. Nitiere kind of education miseyudo ma wang'i yawore, ing'e kuma ngimani dwa chake. Koro it comes from self motivation, kata ka in gi mentors, kata kionge mentors, to family ni, jok mantie aluorani, kata inya chake gi e school, ichak puonji skills e school, kata jonyuolni inya chako puonji chon ni kitieko idwa timo ang'owa. Wang'e maber ni tije tinde tin, koro inya miyi kopo ni ok ayudo tich, nyaka ibed gi option 2. Kapo ni tich mar government ni ok ayudo kata ok ondika, there's something I can do gi skills ma I learn either from high school kata e mbalariany. Koro onego chake from school gi dala. Koka wachak, government onego bed mani konyowa. Koro isechopo itieko high school, ok inya dhi e mbalariany, wanya konyi nang'o? Jonyuol boneno nyathini osomo kae okwamo, wanya konye nang'o mondo okonyre e ngimane? Koro it's both ways. Ay, kinde moko ka aneno ka nitiere weche ma koro nyiedhore e lela. Yes, bed ka ng'ato nitiere kod skills, ber ka ng'ato timo ohala ma en emogombo, matiende ni en emoyie ni kuom ranyisi, an kaka Joyce anyalo wacho ni an koro ang'ado bura, adwa kata loko ohala mano mar uso lewni, obed mago mag mtumba kata mago go ma iuso e boutique. Mano ondamo ma ng'ato owinjo bed ni ng'ado ki en. Maduong' ma bende waselose en kotudore kod omenda kata pesa ma ng'ato nyalo chako godo ohala. Wang'e ni nyaka sani koro sirikal ochako chenro mano mar chwalo omenda ne rowere mano e bwo chenro mano mar Nyota. Odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend piny Kenya William Ruto ne nitiere e kaunti ma Kisii, ne opogo pesa mar Nyota kono. To wang'e ni pesa ni mar Nyota igole, en owinjo bed 50,000, to igole e kidienje ariyo, 25,000 mokwongo, kaeto 25,000 bende ibobed ka imiyi bang'e. Adwa nachak kodi, Rono. Chenro ma kamae, omenda ma koro sirikal chiwo, ichiwe e yor grant, bende en omenda ma adier adiera rawere manitiere e kind higni 18 nyaka 29 gi mago mantiere kod ng'ol mochopo 35 nyalo chako godo ohala makare ma ohala no chung', ma koro rowere owere kod ywak ni waonge tije kinde ka kinde, to gintiere kod ohala manyalo dongore ma gichwe gindik rawere wetegi e tich? Roni. Erokamano, Joyce. Achiel kuom gima nyaka wang'e ni Ruto osetemo, kendo gima waneno kaka grants ni, kaka Nyota ni, en gima ne pok otimore. To mana kaka nawacho mbele kacha cha ni imiya siling 10 to iketo producer Rita e gate mondo okaw siling 8. Imiyi timayi. E, imiyi gi lwedo ma kor achich to ng'ato kawo gi lwedo ma kor achich acham. Kenya ka ok ni wadhier sana. Kaka sirikal wan kod pesa, nikech kaluwore gi kaka ing'ado jotij sirikal gi kaka ing'ado jo ohala, pesa nitie. To iyudo ka mana kaka ing'e wuoyo from the point of view kaka nyathi jachan modong' e village, mosomo e village, modhi university almost in a village university, nikech an asomo Maseno. Maseno is not an urban center, en mostly wabedo wan jokorando gi jo Wanyore, wan mane diere ka. Koro awuoyo kuom kodi kaka ng'at moa piny, ok ng'at monyuol e town. Wan jomobiro town kaka wa find our way to town. Koro ka wacho ni dala kachacha kata mana bursary kidwa yudo, nyaka ang' idhi samoro ma mudhi go chonge piny eka mine nyathi bursary. Ok onego bed ni timore e odiochieng' 21st century, nikech ok onego bed ni achuli kata mondo alami mondo iti tiji. Lakini seche mwa gini ya malo, siling 50,000 ni ya malo, ang'e ni mondo ochop piny ok en tich mayot. In ing'eyo ng'a to ng'ama ing'eyo ni be onyalo connect mondo iyud gini mondo otimreni. Koro wawuondre ni iyude ero mang'eny go wasetimo ero apio ndong' iyude 50,000 kidwa chako go ohala. Abendi jachiga kane pok otho higa mar 2022 nowacho ni ohala mane miloko. Ohala opogore opogore. We koro awuondra ka ng'at moro ma nyathi TVET ma oa school to oduogo dala nikech pok oyudo watne moro modak Kibira kata odak Karen mondo okawe okele. Imiye siling 50,000 ni. Sani mondo itim ohala e county mar Kisumu, nitie gima iluongo ni eCitizen. Kisumu County was the first counties manobedo pilot project e eCitizen. Tiende ni nitie permit ma nyaka ing'adi. Mana kaka nawacho, gik ming'ado ing'ado gi ging'eny. Nikech ok adhi golo pesa moro kamoro. Naonge go miyo ni miya pesa no. Koro pesa ni ema nyaka agol mondo aduok ne government. Ong'adna kata ka en kar uso tong' moro mondo kik jojuok kama ne Evelyn owacho ni jojuok biro gi 30 bob 30 bob. Inyalo yudo kiosk ni moro michaki ang'owa ichak. Lakini ka wadwa move as a country mondo wadhi Singapore, I think that kind of business en mana migolo e duka tidhi ichamo. Kiny ichak imanyo idhi ichamo. Wan kaka yudhe ok wanyal konyore ka wayudo pesa ma nyalo romowa mana odiochieng' ma walosono mondo kiny wachak wamany moro. Nyaka wamanyie yore moko mag ohala moko ma bet otegno otegno minyalo minyalo tero go nyathi sikul. Minyalo timo go gimoro achiel ariyo adek. To ohala iwacho ni chaka chaka matin to with time ema koro ogro nikech ok inyal chake achaka to sechego pap osemana mako mach. Rigobert gi Julian Beli. Beli nyalo nyiso ohala kichako kawuono to ok inyal expect ni chak yudo milionde e odiochieng' mokwongo no. Mano adier. Koro an kadwa wacho ipenjo ka pesa 50,000 be romo chako ohala. Anya wacho ni en opuonjwa ni wagoga erokamano en pesa. It is something but it is very small. An kawuoyo kaka ja ohala matimo ohala Nairobi ka gi ohala matimo mano pesa matin mok nyal konya nikech the first thing kidwa chako ohala dong nyaka ibed gi kar ohala in gi dukani dukani ni nyaka ikuong ichul rent at least ichulo rent gi deposit mar 2 months koro for instance awach ni ichulo rent mar 20000 you'll need 60000 mondo mi iyaw duka Nairobi ka mano rent pok idhiye jo county government gidwaro ni ichul permit kasto nitiere pest control kasto nitiere gik moko matindo tindo mabe gi fire nyaka ichak ichul mano is close to 75 kanyo mani ichulo koro in ohala pok ing'iewo gigeni koro wach kaka an atimo branding machines madwaro the smallest machine awach ni heat press machine that is it goes for 32000 right now pok ang'iewo materials pok ang'iewo this that machine mar ng'ado gik moko koro pesa ni luwore go ohala mitimo an kimiya 50000 abo wacho adier ok nya konya nikech otin kabisa but kimiye mama mboga ng'ama dwa chako ohala mar kibanda odhi Marikiti kacha ng'iewo gik moko nyalo konye fundi tweng'o maybe mar twang'o law nyakonye mana ng'iewo machine but it will not be enough oyaw duka ne unless ni otiyo from home koro pesa ni ikuongo ing'iyo ni to en tije mane monya konyo godo koro ng'ato kana nya wacho ni pesa no it's something but ok obi konya we omi ng'at machielo but the next thing is ng'eni poverty cycle cha pod dhi dong' nikech imiyo ng'ato 50000 odhi timo ohala moro matin at what point will that business grow mochak employ jomoko koro ineno nokonyo but pod odhi ketowa e circle mar poverty ok odhi uplift wa mwachope kiwango moro ma ni wan jok moko ma ji nya geno kata can look up to e society kaka aneno Rigobert yiena mar mondo aduoki aluongi e twak ang'e ni Remi nitiere wach moro ma ili to wach yiena mar mondo mi aket arwak Rigobert e twak iwacho ni nitiere osiepni moro manoyudo omenda mar nyota nomiye pesa di Mokwongo ni nomiye noyudo 22000 en imiyo ji mokwongo en 25 batch mokwongo en 25 kaso mar ariyo bende en 25 ma koro kete te mar mondo mi obed 50 to Roni owacho ni pesa ni imiyo ng'ato e yor ng'eruok osiepi moyudo pesano be nitiere kaka nong'eyo ng'ato kose noyudo pesano e yo machalo nade kosegoyo ni mbaka to pesa ni bende in king'iye bende en pesa ma sirikal yes ogolo pesa ni sani mar mondo mi okony rawere e yor ohala bende onyalo konyo rawere e yor ohala makare kopogore kod ohala moko madongo dongo mana matindo tindo ma ng'ato nyalo chako mondo ne oyude gimoro matin tin pile ka pile. Erokamano. Wawere kanyo to be nitie joma noyude e ng'eruok. An mokwongo na apply Nyota Fund. Iyude? Matimo maduoko penjogo te ma koro luonga ni ati koro adhi mondo koro odhi verify. But gima nawinjo kata osiepena mang'eny ne ywak bang' ka ne gisedhi for verification no nikech ne giwacho ni ati gino imiyo ji based on ng'eruok. That is true nikech koro idhi e ward kama onego bed ni igoye kura. Idhi kanyo gi ID ni gi message mar Nyota Fund no. Koro joma nitie kanyo go, en be nitie wuode mano apply. En be nitie wuode mano apply. Koro dhi neno ati ah, wami wuoda ni ginie, boy ni to en ang' norit bang'e. Ineno. Koro mano number, number one thing gik ma hinyowa e business en mibadhi. Mibadhi hinyowa kabisa. Then koro iwacho ni ati that 50,000 kata 22,000 be nya romo mondo ng'ato chak godo ohala. Yes, it depends on ohala mane midwa chako. Kidwa chako mama mboga, it onyalo chako. Lakini kidwa chako ohala kaka koro mara mar tailoring, ok nyal chako nikech that 50,000 kwanza iwinjo ni atimi 25 25. Koro samoro iyudo ni ati kaka an kachulo rent 25 mokwongo nosedhi. Koro kachako arit 25 moro cha, achako achulo godo rent, dong' aseloro duka adhi ot. Koro iyudo ni ati koro gini kaka nawacho ni ati skills ing'iyo ni ati sawa, omiya 25,000. 25,000 ni nyalo chako timo ang'owa. For example, wacho ni ati 25,000 ni inya chako uso godo sweets. Eh? Kaka maybe you are there in campus, kata inya wacho ni ati 25,000 ni inya chako uso godo mana fast moving products gi, fast foods gi. Inya 25,000 inya nyiewo godo trolley mar smocha, ichak uso smoky, ichak uso tong'. Lakini kwang'iyo ni ati gimane madhi kelo yuto maber mbele to 25,000 or 50,000 is very little. Yes. Haya, ang'e ni nitiere paro ma Remi Osoti nitiere godo. Kata kamano Romi, ing'isa ni makna parono gi kanyo, ing'isa ni wakaw yueyo madundo gi sani. Nyakoro Mugia Jwang' wamodho pi matin waduogo, wadhi mbele kod twak. Med chwalo ote magi, abo bedo kasomogi ka wadhi mbele, kik idhi mabor. Elimu ni urithi mkubwa zaidi kwa kila mtoto. Ndiyo maana mbunge wa Kiharu, Ndindi Nyoro, alianzisha mpango wa Kiharu Masomo Bora. Ndiyo kila mwanafunzi wa day school apate nafasi ya kusoma elimu bora kwa gharama nafuu. Shilingi 500 tu kwa muhula, 500 shillings. pamoja na chakula cha mchana kila siku. Na pia unawekeza katika madarasa, maabara na vitabu vya masomo. Tujenge msingi bora na elimu. Kiharu Masomo Bora na Ndindi Nyoro. Be imanyo kit lamo mamulo chuny kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodhwa dhi maber? Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa ariyo okinyi. Kik bai. Gi sani an gi tuke. Tu ang'owa? E, tukes kaso moro nabomiyi bang'e. Nyakochia ijoga ka. Ijoga ka en aena ni pok anyisi ga. Thank you. Piny chalo chiro. Igoye nengo, ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, juma ka juma, are saa ang'wen mar okinyi nyaka saa abiriyo mar odiochieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere to maling'ling' mage mantiere? Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake gi gimomiyo idwa ni itime. Magi gin penjo nyakwar Mgajwang' madwaro duoko, to ka ema wabiro duokogie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang', kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa kod rowere gi e thuoloni ka watwak kotudore ka bende rowere oikore ne timo ohala e pacho kae. Antiere kae kod yawuot onagi kaachiel kod nyi onagi. Ang'isi ni penjo magi, paro moro amora ichwalnwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak mar Remi. Ang'e ni nitiere wach moro ma ili ahinya kotudore kod omenda ma sani koro sirikal chiwo mar mondo mi okony rawere mar mondo mi ochak godo ohala. Omenda ma kamae imiyo rawere mantiere e kind higni 18 nyaka 29. Mago rowere ma kaeto jogo mantiere kod ng'ol kata rawere mantiere kod ng'ol imiyogi e kind higni 18 nyaka higni 35. Iwinjo kaka jowetegi oseloso ka giwacho ni omenda ni tin. Kata kamano ma e lwasi ma wanyalo wacho ni sirikal owuok godo oko mar siro rawere. In korka kori omenda ni bende oromo e timo ohala e yo makare? Remi. Erokamano sana. Kijalemo kata kijadhi kanisa, nitie mwa moro manyisa ni kik uywag ka jogo maonge geno. Mano mokwongo. Mar ariyo, nitie gimoro kane jo-Israel kalo nam to openjgi niya, Musa, in ng'a e lweti? Miyo youths aywago generation na sa ka sa kadonjo e studio kae nikech wang'eny gi ywagruok moloyo appreciation kata go erokamano kuom hatua mokaw gi sirikal at least ng'iyo ni ngima vijana improve. One, ber kwang'eyo kata ng'ato ng'ato ber ka pache wacho niya mae administration mokwongo mong'iyo at least oparo ni vijende nyalo timo ohala omanye gimoro mondo wamigi. Gimoro kichako nyaka bed gi challenges ge. Omiyo at least ng'ato chako. Chako ema tek ga. Mondo as we move forward kata kwadhi mbele, nitie ng'ato mabiro nyalo better the idea as we move forward. But gima duong' en niya, ng'ama nokawo the courage mondo ochak that aspect mar nyota no, that person wagone erokamano sana. Machielo, adwa wacho ni that money, ng'at miwacho kae ni ichiwe ng'eruok. Adwa nyisi, kendo adwa kwedo mano okang' mamalo. Ok onyiso ni kokayudo kata kokiyudo to koro ni en gi mibadhi. Nitie ng'ato manoyude to yude out of that lack. Let's learn to appreciate niya ng'ama oyude no nyalo timo kode maber moloyo maybe kaka dine atime nade kaka dine ayude. Machielo moyogo mogik en ni to pesa ni bende oromo. Nitie gimoro ma bende chak wacho niya pesa ok rom ga. Dine pesa romo johala madongo dongo kata e town kae doseloro endni gi modhi dala mawacho ni pesa maseloso sani oroma chamo. Pesa ok rom bende onge chieng' mane miye pesa Joyce e ngimani miwach ni kawuono to kata an ok achak adwa pesa e ngimana nyaka sani ko atho adier. Onge. Pesa en ni pesa this ga pile to mathis no gima duong' mipenjo ga ji ni en ni mathis ni itimo godo ang'o. And I want to appreciate the government kuom biro gi initiative mar ni okwong wamigi ane matin mondo wang'e ni to matin mamiye ni ochopo godo kanye mondo ka at least otimo godo gimoro minyalo jiwe godo kendo to odhi godo mbele. To momiyo chak ayawo wang' vijende niya ng'ato kata ka biro konyi kata biro rescue yi nyaka in ibede niya an kaka as an individual an kaka rawera ato an gang'o mondo seche ma mach obiro I only need to top up. Omiyo ka the government can issue that 25 kata otin marom nade that at least ng'ato golie kidwa chako ohala mar 100,000 ng'ato miyi 50 at least that aspect ok ichak from that aspect mar zero kata idhi mana koro a soft loan somewhere ikaw another loan to top up gima intiere godo ni at least you can start something big and better. I want to tell you another challenge yore ma joluo pesa ni kanomi kochiwe kendo iyudo ka ng'enyne sani at least that aspect mar wan e broad base no miyo at least pesa ni chopo ne rawere ma kaluo. But an gadieri ni pesa ni jomosedhine in the other regions moso joma wacho ga ni gin business oriented kaka jo kuche jogi do ni nyal tiyo gi pesa maber serially and we've seen kata e skunde kuonde mwantie kata kuonde mowuothe iwinjo kaka joga speaking ng'ato godo kata 10,000 kende idea ma en godo ema dhi determine ka 10,000 nyalo bedo 20,000 kata 5,000 nyalo bedo 10,000 kata 25,000 nyalo bedo 50,000 to mano dhi luwore gi idea mane ma in godo. Gima ywago en ga ni rawere wang'iyo kata gombo maduong' en ga niya Wachaki maduong' dichiel. Mano ok nyalre. Kata Rome was not built in a day. En step by step, brick by brick. To by day, kiyudo a business example, kichako ohala mar 25,000, wach ni maybe in one month or something, or ok onyal bring you something big, but you keep plowing back the profit, you keep plowing back the profit until that particular moment, but that 50 results into something bigger, and as you continue growing, tiyudo ka that business can work. Omiyo, I want to challenge ni ntiere that aspect ma nyaka wambe koro wajituma, nyaka wambe koro wayaw wengwa, nyaka wambe koro wawuog oko, nyaka wambe wa appreciate the little mwatimore nade, mwang'iyo. And kapok idonjo ohala, which type of business midhine, ing'i, evaluate, tim gi research eming'i niya, katimo gini kata kadonjo ohala ni, ang'a dhi yudo, to ohala ni nigi risks marom nade, to ohala ni kachake market na en mane, miyo at least business thrive. To kichako achako ohala ni nichiewo tiwuok ni kiny adhi yawo ohala ma kama, ema iyudo ka ji mang'eny donjo ohala gi expectations mamalo, then they tend to fail, kasto gichako wacho niya ohala tek. Mano at least some of the aspects mamiyoga rawere give up in life. But kwajipanga maber, kwaji organize maber, to wambe waji wamanyo kuonde moko mwanyalo kete lwetwa, at least family base, loan, bank, those things, table banking, mago gik moko wariwo gi whatever government is offering. Tiyudo ni ka someone can just wuok oko matimo timo ohala maber ma grow into the market. Abeli, ang'e ni nitie gimida maka maka paro no gi kanyo mondi mar mondo mi arwak Evelyn. Ida tiekori koda, aya, we ami thuolo kae to Evelyn. Pesa nyota mimiyowa 50,000 boromo to wan wacho nokoromo nikech wan jok mantie ohala kendo ohala mwatimo bet dongo matin. Emomiyo koro wacho ni feedback mwachiwo ni onego bed ni odogne jok ma Sirkal. chiwo sirkal machiwo pesa ni. Wacho ni nitie jok mantie gi ideas matindo ma 50,000 ni romogi omed migi, but now how about us ma ideas wadongo wadwaro pesa mang'eny mohingo 50,000 be wanya yude? Ok ni waywagore, ok waywagre, but wang'e maber ni kimiya 50,000 ok dhi roma, so I need more. Koro sirkal onego ng'i ni jok madwa jo matindo madwa pesa mang'eny ni gin wanya konyogi nade. Kasto gimoro mar ariyo, ma ng'ama ja rawera ma pod koko wuok skul kata pod onge idea, in idwa miye pesa odhi tiyogo nade? Koro jok moko mineno miwacho ni ginene ging'e ohala molowa, jok ma wang'e kuonde ma giwuoke, kata wambe sani koka wambe wachako lan joluo tinde koka wachako lan donjo ohala, wan wang'iyo gi lupo to wafwenyo ni other than lupo ji nya donjo ohala. Koro it is still a learning process for us ma we should appreciate the steps mineno kaka wan jok matindo kata jo nagi mosechako donjo ohala, pod walan, pod wapuonjore. Koro kik utim comparison ahinya gi jok modongo. Idongo mama uja ohala, baba uja ohala, kwaru ne jo ohala, wan ohala gi jonyuolwa most of them ne timo white collar jobs. Tinde koka wapuonjore ohala kuma wantiere ni kiwuok e schools. Koro kik wang'e ni waketho pesa ahinya. We are still learning, and it is from us who have learned koka it will go down to other generations. Koro watemo to onego medwa pesa jok ma ideas wa pod dongo dongo. Medwa pesa. Erokamano, wan gi geno, geno nitie. Evelyn, in to korka kori omenda ni ero sirikal sani chiwe e gwenge mopogore opogore, kendo adier nitiere rawere mayude to nitiere jogo ma koseyude to wacho ni yes, an gini to ero koro osejola makare anyalo chako godo, kopogore kod Beli kaachiel kod Rigobert ma koro wacho ni aa, gin ideas ma gintiere godo dongo dongo ma omenda no tin. In korka kori omenda ni 50,000 mimiyo te ichiwe e tielo mokwongo, 25,000 michiwo e tielo mokwongo, 25,000 ma bende ichiwo e tielo machielo, bende en gino ma dir nyalo jolo rowere mar mondo mi ochak ohala mochung' kar kende e yo makare, Evelyn? Dapuonjora mang'eny. Wan ng'eni wan koro e youth network, wan e weche mag NGO, weche mag ng'ane otimo oyudo owe skul otimo ang'o. To adwa duoko osiepna, adwa duoko Osoti, adwa nyise ni 25,000 tin nikech wuondri ni idwa chako ohala mar uso tong'. Wuondri ni idwa chako ohala mar uso tong'. Ji ing'e ni wate wasewacho gik monego ibedgo, nyaka ibed gi permit, nyaka ing'iew ang'o, ing'iew ang'o, ing'iew ang'o. Gima anyalo wacho, maybe government nyalo luwo to ng'iyo ni ng'ani, youth ni en ja higa adi, nitie oket categories, owach ni mae koko high school, otimo form 4. Maybe nyalo bedo, onyalo bedo gima ginyalo ng'iyo in the next lap mar chiwo pesa ni. Nikech example, owacho ni en gi branding. Kimiye 25,000 Mano mana rent, odhi time ang'o? Yes, wa appreciate, Osoti, ok wawach ni ok wa appreciate. Lakini onego obed gi lapse, onego ng'i ni lapse mage mane pesa ni obirogo. Achiel en bo wacho ni pesa ni nobiro nikech jomoko wacho ni omiye osiepe, chief omiyo nyare, ng'ane omiyo wuode. Koro onego ng'i lapse ma gini obirogo, onego ng'i ni ka en 25,000, 25,000 nyalo bedo right ne, ne ng'ama koko timo form 4 nikech ok en sure ni odwa timo ohala mane, ok en sure ni kata Nairobi fare en pesa adi, lakini gidhi bedo trained, gidhi, idhi puonjgi mondo 25,000 okonygi. To kiyudo ja youth moserito oserito tich higni 10, kasi miye 25,000, ok nyal konye. Nikech king'iyo kata sis, okay, ng'e ni president nowacho ni odwa ni wachop Singapore. Weri kata gi Singapore, ng'i ane the abroad countries. System oketi momiyo youths gi are not in the same, are not in the same light kaka mar jo Africa. Kimiyo ja youth awach ni atimo form 4 to asebedo outside for 10 years. In 10 years, probably ka in nyako koro in gi nyathi. Samoro in kata gi nyithindo ariyo, in gi nyithindo adek, nikech system mar jo Kenya be ok opuonjo nyiri ni onego ijipanga kama, onego itim ang'o, itim ma, itim ang'o. To ka in wuoyi, jodala ute ng'iyi, nikech system mar jo Kenya be ji te almost higher percentage gin joma jochan. Matiende ni ok ginyal chiemo 3 days, 3 meals a day. Koro kimiyo gi 25,000, 25,000 ing'e ni nyaka okuong odhi ogol moro, oted mogo. Ok onyal nindo kech nodwa chako ohala. Nyaka odhi ogol chiemo, nyaka nyathine samoro probably ja 27 years a man, en gi nyathi, en gi baby mama, en gang'o. Ng'e ni nyaka gi consider dynamic gik matimore e gine e Kenya sani. Koro 25,000 onyalo bedo right ne ng'ama koko timo form 4. Oonge nyathi. Omenda no mano mar nyota ichiwo ne jogo ma koko timo form 4. Inyalo bedo ni in a form 4 leaver. Kopogore kod bedo form 4 leaver, in ng'at ma wanyalo wacho ni somo mari kata ng'ato ma iwacho ni onge university kata higher education misedhiye. Matiende ni miyo jogo ma koko wuok form 4. Gin komigi omenda gi, bende ginyalo dongore godo adiera e yor ohala. Ang'e ni tiyo kod rowere mathoth ahinya Evelyn. Bende nyalo konyogi kata osekonyogi. Ang'e ni koka en chenro ma koka dhi mbele. Nyalo, okay, we koro wang'iye e mindset mar koro ng'ama koko timo form 4. Ng'ama koko timo form 4 nyalo konye nikech achiel oonge gi nyathi, oonge gi family maduong', oonge gi paro maduong'. Ing'e ni paro maduong' biro gi kaka imedo bet. Ing'e ni pache sani ok nyal bedo gi pach ja 18 years. Koro ja 18 years onyalo chako uso crop tops, ochako uso ang'o, en nyalo konye. To nyalo konye mana ka gik mane giwacho achiel ka, mana komigi skills makare. Kaso obedo a personal obligation. Imiyo ng'at ma dwaro passionately. Owuok ni odwaro 25,000 no mondo otim. Yaani kimiyo ng'at ma dwaro timo ohala, gimiyo ng'ato nikech wuon gi nie e power mar miye is two different things. Kimiyo ng'ama koko timo form 4 nikech otimo form 4, pod en gi energy, en active, dhi konye. To kimiyo ng'at mosemanyo tich higni 10, higni 8, ok nyal konye kata matin. Ilero kanyo makare ahinya, to anyalo wacho ni Ochoro, Beli kaachiel kod Rigobert owacho ni omenda no to tin ahinya, kimiyo ng'at ma seche moko hike ni malo. Kata kamano, penjo machielo, useywak ni gino ma seche moko miyo rawere, support ma rawere dwaro maduong' en omenda. Kare omenda di manyalo romo Choro mar mondo mi rawera ochak ane ohala. Omenda pesa maromo adi manyalo romo ma kar koro mi rawera ni Ochoro koro kaw pesani, chak godo ohala. Be nitiere pesa ma inyalo romo ma koro komi rawere e Kenya ka to ng'ama nyalo miyo ero mar sirikal to ero koro rawere oseywak ni omenda no tin ahinya. Ng'ama nyalo chwalo ne rawere pesa gi e yo makare mondo koro rowere obed ane satisfied ni yawa an koro pesa mayudo ni ok achak aywagra kaka Ochoro. Adhi timo ohala makare. Erokamano Joyce. Mano penjo maber ahinya. Kendo mana kaka sirikal ketoga kidwaro apply for SHA kaka an gi kaka in, ang'eyo ni wachulo SHA mopogore opogore ka. Luwore ni job group wa kata gima watimo chalo nade. To nitie ga penjo moko mang'eny sana ma ji duoko. Aneno ka gino onego bed ni itimo kichiwo these funds. Gima nyaka wachi ni erokamano wagoyo. Ma onge sirikal mane pok okwongo timo ma. Ok wan nyithi ma joluo moko ma iwacho ni nyithindo gi kata mit sijui giricho richo ok giwach, hapana, wabeyo. Kendo kimiyowa matin to waduoko erokamano. Lakini penjo maduong' en niya, ing'e ni gini nasewache to ok apar ka we achak anuoye, aparo ni Remy gi Evelyn ne onge. Is not about, ok en pesa adi manyalo romo, Joyce. En system mane miketo, en lwasi mane miketo mar ohala ni. Pesa to pesa ok nyal romo nikech mana kaka wawacho ka wapogore wapogore. Remi pod nyathi sikul. Pod okia weche ohala. Pod ogo simu dala ni mama orna pesa achul rent. Iwinjo? Rigo samoro nyathi sikul to osechako Rigo collection mare. Ong'eyo chulo rent kata ka pod ratiche mar manyo pesa dala lakini at least nitie mo onyalo chulo godo. Koro wapogore wapogore e iye ka. Koro ok en pesa di, en lwasi mane miketo. To nyaka sani wanyalo wacho ni en lwasi mane ma sirikal oketo e piny Kenya ka mar timo ohala. Bende lwasi ni kare ma kata kiwacho ni inyalo chako ohala moro amora to ohala no bro bedo ka dhi mbele e yo makare. Bende nitiere lwasi makare mar timo ohala ma sirikal oketo e Kenya ka, obed ne rawere kata ne jomamoko? Gi kaka gi sama wawuoye kodi tarik 30 dwe mar achiel higa mar 2026 ohala lwasi pod rach. Nakelo difference kata comparison marwa gi Singapore. Singapore ni mbele wa yes. Aneno ka jatend piny dwa terowa Singapore which is very good. Ok watamore mano. We wawuoye neighbor was ka e East Africa ka iluongo ni Rwanda. Rwanda ni mana bathe ka. Lwasi mar Rwanda mar ohala gi lwasi mar Kenya mar ohala especially mar ne rowere opogore. Nikech Rwanda nawacho ni registration mar ohala en nono and then imiyi thuolo moro ma ok ichul rigo gi taxes go ma ohandi no thrive maber. Lakini Kenjwa ka kosemiya 50 no ma gisekawo margi wacho ni ma mara ma mari. Gisekawo margi 20 giweya gi siling 30,000. 30,000 ni permits and everything ma jogi wacho go tieke ma kata di wawuondre ni nyota no komiwa kata mana pesa mwayudo e yore ma wakawo e ohala kata wadhi e bank wamiyo ji bank iyudo kata ka bank seche moko pod oluoro yudhe nikech ging'eyo ni wabro default nikech mokwongo wadenyo wadenyo ma ok inyal timo ohala tidenyo ni iketo stock kacha cha to in idenyo seriously ibro chamo stock. Koro gima wakwongo wang'i wang'i sustainability kendo wang'i ane ni lwasi ma sirikal ogolnwa tax exemption ushuru within a particular year. Kisechako ohandi within particular year maybe 1 year to 1 year and a half KRA ok lure kodi. And then sirikal ogolnwa registration mag ohala gi. And then sirikal mondo miwa kik chak luok lawwa ka kod ka ma en mana lepo ka gi ka iluoro kata king'i neno ka jo KRA biro to en mana koni jo KPLC biro to en mana koni. Koro lwasi rach. Ka dipo ni lwasi nyalo bedo maber to kata 50 no can thrive. Ok ariambi. 50 no nyalo thrive ne ng'at manyalo tiyo kode maber. Lakini gima chaka wacho system olosi mondo kaka wa apply SHA momiyo ng'ato imiyo siling 300 e dwe to ng'ato imiyo siling 1,500 tiyudo ka jogi be gionge tije gin duto. Mano e gima wang'eyo ni mondo sirikal oket gini mabed plain mondo ji oyudi according to where they live. Ni aneno kata ka kaka ichulo ji salary japuonj michulo hardship allowance michulo jawajia pogore gi hardship allowance michulo ja Nairobi. Nikech gin e different location to mago duto nigi different conditions. Mano ema aneno. Yeah. Remi. Ywak nitie wang'iyogo. Chopo kuma kowacho ni tinde ywak ogolo kuma dhiang' modho chon. Ae ywak mang'eny ahinya. Either way, wacho whatever points ma are coming out are genuine. But then, wambe nyaka wang'i on with all honesty. Ogolni ushuru, ogolni tax, ogolni kare koro piny dhi ringo nang'o. In as much as in as much as wang'iyo the aspect mar wajiinua, nyaka wambe wang'i niya how through government, through taxes and through whatever go, ema also government is running. Number two, ok ong'iyo kata ok odewo ni who is starting a business because wanyalo wuok to government assume niya youths osomo donge kare rituru wa white collar jobs. But that's what every government had been assuming. Kare rituru white collar jobs mondo chieng' ne ndiko cha chieng' isekawo a particular timeline a field, a particular field. No. But then nyaka wachopi at a point when we must now start realizing niya onge ng'ama obed baby feed, ng'ama bo kawo spoon to kawo chiemo to keloni e dhogi to nyisi ni koro in idhi mbele. Mano to onge. Every successful person nigi a painful story behind them. Nyaka ichak from somewhere. Seche moko bende ohala nyaka wang'i. Adei kata bed mana even the joma are successful business owners chieng' moro gichiewoga and then giyudo gigo loss. But ok onyiso niya, chieng' moko igo loss to give up kata you go to streets and start crying ni government government. Hapana. You ing'iyo niya, otimore kama, how do I rectify this? Machielo en niya, the attitude ma wan godo ema koro rach. Nikech kiwinjo every person, ji to gombo ni otim gini ndi. Lakini ng'ato biro gi the aspect of that attitude niya, ta ushuru ng'eny, idhi ng'ad mang'eny, idhi tim ang'o mang'eny, idhi tim ang'o mang'eny. Miyo ochoro sani obedo kacha, okia niya, instead of biro mondo ojiw rawera moro kawuono, en osego chuny rawera moro ni ohala ok nyalre. Omiyo kata ng'ama oyudo 25,000 mayudo fund no, ochore monyiso ng'ano niya, pesano, pesano, ma nyaka inyalo ringo e club moro bath dalau kanyo, donji, madhi. Wabe jogo manyalo miyo, nyalo, nyalo duogo chuny ji. Nyis ng'ato rawera man dala niya, pesano tis to tis ndi, lakini ng'i gweng'u kanyo, alworani kanyo, ang'o minyalo timo? Bed piny, nyis jogo, bed ambassador mar lando ne nyithindo, jogweng'u, rawere ma in godo, jogo mosiepeni, ni kata tis to wanyalo timo godo ang'o? Wanyalo timo gimoro. Bed ochora ba expect ni kawuono kinyiso ng'ato ni 25 no komiyi, chak imany mamau kata babau kata familia ni, kata jogweng'u, mondo chak omedi matin, imed godo, inya chako gimoro. Ochoro kinya biro ka to in tich mitiyo en tich ywago, sirikal ong'ado, sirikal rach, lwasi rach, attitude rach. Ochoro, kare sirikal otimo ang'o? Either way, onge gima sirikal nyalo wuok pile ka pile ni timonwa mwabed satisfied on a daily basis. Sirikal deni mar jodalau ochoro, today in maber kabisa. But sirikal mar jo Makueni, sirikal mar jo Mombasa, sirikal mar jo Wajir, sirikal mar jo Homa Bay, nyaka jogi te yudi, nyaka to ng'ato yud matis matis. Matis matis mwayudono, wa learn to appreciate. Number 2, business ok en gimoro ma kaka nasenyisi. Ok en gimoro ni pesa miyudono idwa chamo te. Nyaka obed jogo bende makungo. Itimo kawuono iyudo alufu, iyudo wala out of 25 no, iyudo profit mar 1000. Ang'o moni chamo 500, tikan 500. Ochoro wacho ni adwa chamo te. Ni ayudo ma acham kia chaka. Mano ok wadhi thrive. Nyaka wabed jogo ma now entrepreneurs, nyaka wathink kaka entrepreneurs, nyaka wathink kaka jogo madwa chopo e next level. Rigobert. Kosi idwaro right of reply. Ritaboni matin. Apenjo, adwa penjo Rimi ni ande. Business mane motimo number 1. Because Ochoro is talking out of experience. Business mane ma Rimi timo. Nikech e research ne ti omi 25, demand jogweng' gi wuoro omedi 25 ibed 50. Yes, isebedo 50. 50 ni kitimo godo logistics go te. There's no conducive environment. 50 ni ok dhi konyi. You will just run into losses, ineno. Koro, omiwa 50 ni, omiwa 25 ni. Another thing makoro wadwaro ni ande, a good conducive environment. Good conducive For environment no. business Kuom to thrive. ranyisi ohala ma itimo. Environment, conducive environment kaka mane ma idwaro, kata kaka mane madwarore ne weg ohala e pacho kae. Erokamano penjo maber kabisa. Good conducive environment kaka ng'ane ne Ochoro wacho ni ande. Wan youths, kok wachako business, business wagi pok ochako thrive, iwinjo? Onego bed ati imiyowa kata tax relief moro matin. Ok wach ni ati ok wadwa chulo usuru. Usuru wadwa chulo, yes. But onego bed ati jogi be ng'iyo ni ande, this is a small business, kok ochakore. In komi 25,000, idwa chako godo business mane ma kiny chul usuru? Kiny idwa chulo rent. Idwa tiyo gi fare. Pok ichiemo. Koro iloso eluf achiel no. Eluf achiel no, chamo 500. Usuru idwa chulo pesa adiwa? Pesa adi midwa tiyo godo in daily needs, ineno? It's not adding up. Koro ong'eyo ni ati, number 1, onego bed ati some of the things, kaka onego bed ati imiyo youths, Not everyone, because ineno ati ng'ato chako ohala lakini en entie gi white collar job. But wan wachako nikech waonge gi tijego. Koro wachako mondo mae, at least we find a stepping stone kaka wanyalo dhi mbele, ineno. Koro ok ni ati ok wadwa chulo usuru. Usuru wadwa chulo. Yeah? Nikech mano it's something that nyaka watim ka wadwa dhi Singapore. Ok wanyal dhi Singapore kok wachulo usuru. Government onge kama biro golo pesa materowa godo Singapore. Fare no onge. Koro gima nyaka watim ni ande, ging'i ni ati this one should be done for the youths, at least for their business to thrive. Kata ka wach ni ati wadhi miyogi this period of time. From kanyo koro onego bed ni ichulo osuru. Ma koro kok ichulo osuru, mano to koro makosa mari. Ineno such things. Miya aduoke osiepna. Chieng' moro Amilo Gesa Gesa nowacho e rally moro ni nyathi kokoso to ok idhawne e mbele ji, ok ichwade, imiye mana yo moluwo maber. Rebi ng'e ni en nyathi toka. Koro gima nyaka wachi nikech kisea University of Multimedia where he is kata ia University of Technical University of Kenya ma Rigo nitie to nitie gimiluongo ga ni University of Life. University of Life opogore gi University of TUK or MMU. This is a reality check. Kana chako nawacho ni asetieko higni auchiel nyaka na graduate. A graduate 2019. To out of 6 years masetieko go, 5 years asetimo biashara. Nachako gi M-Pesa gi uso tong' mano ndalo Covid. Sani at least an gi kambi iluongo ni Fancy Sports Apparels mwaloso gige mag ball and gige mag jotugo. University of Life ka Remi opuonjo ji mopogore opogore nikech University of Life ka ionge gi mentor, mentor ni en mana life no ema mentor i. Iyudo ka wan duto te an jatiegra e weche mag agriculture, atimo agricultural economics. In a very good world, my system is good. Sani onego bed ni an consultant, probably in the government office somewhere, either Kalro, either Chemelil Sugar Company, Miwani, kata whichever the company that deals with agriculture. But mano ok nyalre. To ok wabi bet ni warito white collar job. Emomiyo awacho ni degree na no yweyo mos. Same kod degree mar jaoda bende yweyo mos. Wawacho ni waseyudo degree waketo ka. Now what next in life? Wadwa timo nang'o? Nikech this is a life we have to deal, is a reality. Ok en gimoro ni is about ni oh dhi many jogweng'u. Nitie jok moko ma kata jogweng'gi go gionge go. Nitie jok moko ma kata minegi go gionge go. They are surviving. So University of Life kare miyo chieng' ose enroll kobedo e first year mar University of Life tiluongwa ka kendo wabiro penje ni how is school going with you. Kapok wadhi e yueyo dakika achiel, Evelyn, mana mapiyo piyo. Owacho ni ni kosemiyi 25,000 jodalau onego medi matin. Jodalau de nyalo medi ng'e ni government de ok ochip in. Kendo de ok ni jodalau de nyalo miyi wazunge imiyo countries moko imiyo kata nyathi ma onyuol e mwandu onge gi reason ni useneno nyathi songo kawacho ni en okia kata ni town chalo nade. Matiende ni en onge reason mar wacho ni odwaro nyota. Mondo ng'ato apply ne nyota en nikech oneno need. Jodalagi ne ok nyal miye, nyithindgi ne ok nyal miye, wedene ne ok nyal miye. Gima system omiye ni system notere e secondary onyise ni kitieko idhi yudo white collar job. Koro ero white collar job onge. Koro ok inyal nyise ni orito 25,000 kaso jodalagi go onge kata lunch. Nyithindo moko be pod ng'eny. Alafu mogik owacho ni onego onge gimoro ni kosemiu to nyaka uchul, ok unyal weyo chulo tax. It's very possible mondo ibed nyaka ibed stable. Sani nuneno scandal iwacho ni SHA lose 9 billion. Ma mane mong'is jopiny. 11 billion. Almost 11 approximately. Mane mowachi. So you can imagine adima ok owachi. Koro ok ni one too much wawacho ni government is doing little. Yes, government is trying because onge government manosetemo miyo nyota. Gima wawacho en ni ging'i ane gaps mag yudhe ma yudhe wacho ni nitiere gaps. Yes, we appreciate ni gichiwo 25,000 but 25,000 nyalo konyo ng'ato. Nitie ng'at ma be komi 25,000 be ok nyal konye. Mano e gima wang'iso Remi koro. Aya, Billy adwa ni mak parono gi kanyo mana matin. Wakaw yweyo madino gi sani, nyaka romo gi Ajwang' waduogo kik idhi mabor. Loch gwenge en hawi, ber koso richo. Gin mage monego bed ni gitimo to gin mage mok owinjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma, wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago ma gwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kaka obiro nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich oko be giyudo pesa donge gigero go pinygi giyudo sida to koro Ruto ling' thi. Tudi kod an Sharon Ong'awo juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yorno ma adimba. Be ikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Abiro cha, Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa dak kethre to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Duogi loyi. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dendi obed maber, ok gin ga gik matek. Gin agina gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin mana gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects ne en yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Hera, andhoga, adiera. Nayie kodi. Nok ang'e ni ninyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhoot, obiro donjo to okawo. Nyaka sani pod in ikia gimoro amora mantiere e pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gima rach kodi en ni onge ng'ato ang'ata e piny ka mada bedo gi wat kodi. Oromoniti! Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokorgi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waya donge wach adier? Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa kendo e tielo mogik kae ema bobedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Kapok ne wadhi e yueyo moro ma adundo, Beli ang'isi ni makna paro moro. Kata kamano, ote ma kamago bende wabobedo kwasomo. Beli, antie kuomi. Sirkal kuonde mage ma rowere nya chako yudo be pesa mag chako ohala. Koro iyudo ka nitiere ga investors. Jo KCB ne nitie ga gi Lions Den, akia ka pod entiere, ma iyudo ka ng'ama tin indiko ibiro gi business idea ni investor winjo koneno ka en something monyalo invest into ka idea ni no ber to keto pesa ne to yudo stake matin. Kendo wayudo nitiere organizations mamiyo ga jok matindo pesa mar ohala. To kaka ne osiepna ni osewacho, pesa go ntiere lakini mibadhi ng'eny. Imiyi kaluwore gi ng'ama ing'eyo. Bing'e ng'ato e gineno e organization no. Ka onge to kiyudi. To kinichak ipenjo kendo ni pesa mimiyowa ni an achiel kuom jok mawacho no tin, ere pesa moromo. Iyudo ka kaka wan jo ohala, wan gi business cases mwasendiko ma anyalo pitch anytime sani kata ka nitie investor moro mawinjo ma dwaro invest e rawera moro matin. Business case na is ready. Ma arito ma ng'ato kong'isa ni timane pitching ka idwa pesa di, ang'e the amount of money madwaro ma komiya gi returns modwaro. Wasendiko, warito mana kumwa nyatere nikech an ok anya tere nyota nikech aseneno ni a pesa ni tin. Wawene jok ma pod chako ma pesano dhi konyo. But we have our business ideas and they are well written, well documented. Warito mana investor kuma wanyatere. Mane paro mane an go. To kopogore kod mano, in kaka achiel kuom rawere ma osebedo e sekta mar ohala, bende iparo ni piny Kenya sirikal oseloso lwasi makare mano mar timo ohala, kata obedo ni isewinjo ka jomoko ywagore ni nitiere usuru kaachiel kod kata permits mathoth ma seche moko ing'ado, ma seche moko gidwaro ni kaber to winjo bed ni ing'iyo ni ma ng'ani rawera, we wang'adne nengoni mar mondo mi obed ane mabet tin. Lwasi mano mar timo ohala generally bende nitiere, bende iwacho ni nyaka sani bende irito investor moro amora. Bende lwasi nitiere e Kenya ka makare ma kata investor nyalo wacho ni anto koro abiro e Kenya ohala mar beli cha ema dwaro mar mondo mi akete mwandu mara. Oh, gima anya wacho ng'e ni nitie kaka awuoyo from a point of knowledge. Ka ng'ato pok otimo ohala ok onya ng'eyo. Ok anya blame sirikal ahinya nikech kwadok korka adiera kaka a responsible citizen ang'e maber ni nyaka achul usuru. Koro iyudo biashara na nigi gine that ETR machine ma every sale ma is made nyaka achul nikech ang'e ni koka achulo usuru government ok dhi tiyo maber. Koro onego bed ni joma tindo gi onego nyisgi the importance of chulo. Shida mwayude momineno kata kwa ringo gi jo ginene jo county ji ok dwa chulo nikech we don't know the importance. Wan waneno ni imayowa, but kopo ni nyapuonj gi nyiso ni kichako ohala ni nyaka ibed gi permit, nyaka ibed gi, nyaka ichul KRA, and the reason why you are doing mondo wane kaka government is being run. That is the knowledge ma we lack, emomiyo samoro wa complain. But gima government bonego tim ka pod ipuonjwa why we need to pay these taxes mwawacho, onego bed ni sama joma tindo chako imiyogi just a period, maybe a year or two, inyiso ni for this the first 2 years of your business wadhi miyi exemption, but the third year of your business then now you'll start paying this. Ng'eni ng'ato kotimoni kamano to puonji gimomiyo onego bed ni chulogi, inyalo neno nie. To lwasi mar ohala kata waseneno organizations madongo wuok Kenya, lwasi ok ber. Nitiere gik mang'eny matimore. An aseneno osiepena mang'eny maloro ohala because ineno ni ere tiende achul rent at the end of the month haujapata enough. Koro they prefer to work from home or online business. Lwasi ok ber ahinya. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma nyakora Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Ote ma kamago wabobedo ka wasomogi achiel kachiel mondo wawinj ane paro mago mag joneno magwa. Steve Wuod Jaki wacho ni ohala be sani en sekta mosepong'. Kila ng'ato uso. Koro gimodong' ma ok usi sani en gima pok ong'e. Labda ohand dhano. Mano Steve Wuod Jaki. Alafu kendo ok ji te nigi were mar ohala kendo bende capital mar ohala no be tek tweta. Alafu 25 ma Ruto chiwo no kaber. Kenya wan ji milion 50. Ruto okawo milion 50 omi ng'ato ka ng'ato achiel achiel ochak godo life nikech adier thoth jopiny odak below poverty level. Mano paro mar Steve. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni ohala ber. Siri en mana ni nyaka ibed gi passion, ibed consistent, ibed gi chuny motegno kendo ibed gi rito. Otek ma kidonje gi wi nono tiyae ni ok omori. Pesa no ok tin gi ng'ama chako. Ang'e bracket mimiyo pesago nyalo manage nikech most of them podi onge gi too much responsibility. Ng'ama o accept pesa no bodonje ohala gi chunye achiel to in a year's time odhi goyo ondamo moro mogik to kisedonjo ohala nyaka ithegri gi osiepe manono. Kik idonjie kong'o gi chode, kik ilok pes ohala obed everything. Gowi bende koro nyaka ilor chuth. Ohala dwaro paro maliw, nyaka iti aluwo twak kanu moja enako paro maliw ahinya kanyo Ruth Nyathi Ochieng'. Engineer Lazaro Kanyambok bende nyisa ni kae ni nyithi Luo opuonjre duoko erokamano e gima tin ma giyudo. Ohala kata ma gineno ni dongogo nochako mana kod small amount kendo ne gichakore mana kaka small scale businesses. Gisom biography mar Njenga Karume mane ochako kod kelo makata to Owing 5-star hotels and real estates madwaro million eka ochak ohala. Openjre ane kanye ma kata babau manonyuoli osegamiyi 50k as a grant just like that. An Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye Kanyada East. Vitalis Ochieng wuod Gem Karariu bende wacho ni rowere osemi nyota gitim go ohala makawo bende owe. Aya, mago moko kuom ote ma nyakwa Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Paro mopogore opogore kanyo ka bende moko kuomgi jiwo rawere mar mondo mi oti makare kod pesa moro amora ma seche moko nyalo lwar e lwetgi mar mondo mi gitim godo ohala. Thuolo marwa ema dhi karumo. Adwaro achak kodi Roni Ochoro wachni mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono. Roni. Erokamano, twak osebedo maber. First of all, aduoko ne sirikal Ruto kuom miyo thuolo mar kelo mathin ma gikelo ni, but wakwayo mondo system mar the government kata mar biashara moro amora mar Kenya kae molose kata lwasi maber mondo olos ne nyithindo matindo madwa donjo ohala. Mogik, ohala tek kata omiyi mana pesa mang'eny kata omiyi mana milionde ma nawinjo kiwacho ni idwaro milionde 50. Ohala tek ma kokin jasinani kata okin kijana mong'eyo gima dwaro, inyalo yawo gi 50 nikech kineno ka ng'ane mare dhi maber, ng'ane mare dhi maber, ng'ane mare dhi maber, tineno ni mago emonego itim. Gima nyiso oganda Luo ni kik iyaw ohala nikech ineno ka mar ng'ato dhi maber. Yaw ohala king'e gimomiyo idwa yawo ohala no. To nitie seche moko ma inyalo kata donjo e depression gi gope nikech idwaro ni mondo ichung ohala. Chunyi kik to, to mari mathin ma imakono, maka maka nikech e Kenya kae everybody is for himself. Mana nyithindo matindo sana nikech ing'e ni poverty level gi age bracket gi kaka ji loso pesa ka Kenya kae iyudo ka joma omew thin sana. Poverty level mag joma odhier ka wan kama wan mwang'eny. Koro kik iwach ni ng'ane biro konyi kamoro koa kamoro, en mana in iwuon. Omiyo wadwaro ni kijende okaw thuolo ma gin go ma omigi gi skills ma giselan e university kata TVETs kata mana ma gilan out of experience mondo girgi matin no gimaka maka chieng' moro Nyasaye biro yawo negi yo. Erokamano ahinya Roni. Beli, wachni mogik ka watieko. An wachna mogik adwa wacho ne rowere matindo manenowa kawuono ni ohala en gima ber ma ng'ato ang'ata nya timo ka ibedo ka in jasinani kendo ka in ng'ama tiyo gi wiye mong'e gima dwaro e ngimane. Mar ariyo ma adwa nyiso wegwa meke magonagi en niya, projects ma government kelo mar miyo ji pesa gi, kik ng'ato duok chunywa piny ni kik wakawgi. Kopo ni nitie gimoro amora ma government chiwo, ma sirikal chiwo, especially e weche omenda, wakawgi kendo ginya konyowa. Mar adek adwa wacho ni ohala en gima ber kendo ajiwo jowa ni wachakuru wadonjuru e ohala. Ok oyot but en gima nyalore. Wabed gi paro mar ni gimoro amora mwanya timo nyalore kendo wabo neno ka wamedo grow kendo wabo dhi into the next levels kwaketo pachwa ni nyalore. Mano e gima weu godo. Erokamano ahinya Beli. Rigobert, wachni mogik watieko. Erokamano. Gima adwa kuongo atimo ni adwa gone sirikal erokamano kuom Nyota Fund. That's a very good initiative that we appreciate for momiwano. Kata kong'eny kata kotin. Second thing, I want to talk to the youths ma dwa chako business. Business is all about passion. That's what will push you daily. Onego bed ni ing'iyo ni ati ang'o madwaro timo. Do research mondo ing'e ni ati gima adwaro timo ni, is there a business gap here? To ka mae gima adwaro timo, what are the necessary requirements monego bed ni ati ameet mondo koro atim gini e yo makare. Mano some of the things monego bed ni ati ng'ama dwa timo ohala onego bed ni otimo. Do research, proper research on the business gap you want to venture in. And secondly, ne jo Central Kamagambo wadhi puonjo youths weche meke ohala mondo we empower them financially. Ging'i kaka ginya chako yuto margi matin kapod girito kata second phase of Nyota Fund kata kapod girito white collar jobs. Erokamano, wanere uru jo Central Kamagambo. Erokamano, erokamano ahinya Rigobert. Evelyn, wachni mogik watieko. An adwa wacho ni ohala nyalo bedo ni ok en mari, lakini yudhe kata joma tindo mondo oti gi creativity kata skills ma gilearn. Mano ema dhi kelo negi yuto, to yuto no ema dhi kelo koro ohala mondo gimed dongore kaka joma tindo. Koro ne joma tindo, meduru tiyo matek nikech gimoro yudi gi gima in go, ok gima ionge godo. Erokamano ahinya Evelyn. Remi, wachni mogik kwatieko. Adwa nyiso rawere te ni onge ng'ama biro konyi. Nyaka ikonyri kendi. Nyaka giwuog oko, nyaka gipar differently, nyaka ging'i kaka ne ging'icho chien kacha. Opogore kaka nyaka koro ging'ich mbele. To bende wamedo give shout out ne yudhe ma timo maber oko kanyo, moseparo pach ohala, miyudo ka run businesses. Kata town kae, nitie students moko agola Josh gini, mago jomoko mosedonjo business ma run business madongo dongo sani. Wagone, wamedo encourage gi mondo gidhi mbele gi yore ma gimakogo. Mogik, kendo katieko, tamedo wacho ni pesa ok bi romo. Onge pesa matis, bende onge pesa mang'eny. Ma in godo emichak godo, chak achaka, ber bo yudore mbele kanyo. To moloyo, nyaka ikaw the risk. A business owner, you must be a risk, you must be a risk taker. Nyaka ikaw gigo ma, makosa te mabiro go ohala go te, nyaka iting' as a business owner mondo chieng' moro in be enjoy the fruit. Jogo ma run business madongo dongo started from somewhere. Matindo gi mane gichako godo, to gidongore, to gibedo consistent, omiyo gin kuma gintiere no. To mogik kendo katieko amedo gone sirkal erokamano, amedo jiwogi ni moving forward, nyaka gine ka giseneno impact mar Nyota Fund no, giket obed gimoro maduong' moloyo kuma entie sani. But kuma gichako godo no ber kendo youths appreciate. Erokamano. Erokamano ahinya Remi, Evelyn, Rigobert, Beli kaachiel kod Ino Roni kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono ubi wabed kod twak mong'ith kotudore kod weche mag ohala. Nyakwar Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Mana kaka iwinjo rawere imed jiw mar mondo mi obed ane kod paro mano mar ohala minyalo timo to obed gino ma ihero timo kik obed ni en gino ma ichuni godo. To kata obedo ni intiere kod omenda matin minyalo chako godo, kinde mathoth iwacho ni chaka chaka nikech kichako tema koro inyalo neno kaka idongori godo e yo makare. To kokalo e omenda no ma bende sirikal chiwo rowere ma bende o qualify kata inyalo mi omenda ma kamano bende obi anene kod obi ane kata obed kod paro maliw ewi kaka ginyalo tiyo kod omenda go e yo makare mar mondo mi ojiwgi gine kaka ginyalo dongo omenda go kendo gidongre kigin gin kaka rawere. Nyakwar Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom bedo koda odiochieng' ma kawuono e chenro mar Rupiny kaachiel kod Mbaka Oromo. Aneno kodong' mana dakika matin kende to chopo kanyo saa 5 mar onyango. Manyiso ni thuolo marwa mano miwa odiochieng' ma kawuono oserumo. Elo jogo duto ma oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo jomak picha, jomak duol, jogo manitiere TX, director mara, kaachiel kod jogo mantiere graphics. Wagonu erokamano ahinya kuom neno ni chenro ni obiro ni Nyakwar Ramogi Ajwang' e yo makare. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Ayudo kanye sani? Gope ka wabro chule kaka koro podhoni. Prepare the final budget. Oh, yes. Basti. Ne ok an nyiri mitugo ga gogo iwinjo? In ichaji in. Pesa no to aonge go, lakini an ga gi talanta moro kama anyalo chuligo. Kasto manyalo thali, anyalo thali ma pachi lal. Tablo will pay. La voz kichaki yawo dhogi madum noka. Ibo riege tir. An ma pek ohinga. Bye. E chuny weche duto, rawere nigi duol, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma waaye gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek ma gin godo. So vijana owuon gin ema onego gichak gimobilize themselves, gi support each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre. Gichomo kanye? Sani koro nyaka jogwa lok pachgi mondo ging'e niya wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, an e jamadar mar yie jomatindo. Kik bayi. Hera, andhoga, adiera. Nayie kodi. Nok ang'e ni inyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhoot, obiro donjo to okawo. Nyaka sani pod in ikia gimoro amora mantiere e pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gima rach kodi en ni onge ng'ato ang'ata e piny ka manda bedo gi wat kodi. Oromo niti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokorgi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waya donge wach adier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. One chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa ni mabuda. Koro mwan mabuda ni gi rieko mwan kodo mathin ma wan koro maru ng'eng no ema osekelonu sida. Wasewuotho mar keloni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi ma nyako kosechopo e ode, puonje kaka onego oriti family mare. Tudri koda an James Rabala Kwase Rajabu Owadga Chieng'. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno.